machiegni kendo janeno mar Lulu TV Jumane odiochieng' mar ngeso ma kamae ma bende wamiye chenro ni mano mar othin kaka pile gin weche ma bende koro kiluwo puonjgo to iyudo ka lokruok moro bende nitiere ngiwa nikech gin puonj ma bende koro jaduong' kelo mondo in bende winji ng'ama tin ng'ama duong' ng'ama chal nade samoro bende nyalo bedo ni moko ne ok ing'eyo kae ma bende koro miyo chenro ni koro yudo puonj e yono makare ahinya. Nyinga Jesse Mako Juok ma bende biro tayo chenro mar othin wan gi jaduong' Ogongo Yano Ogai mar Kajimbo jalup ruodh Ogai ma Nyakach mangima ma bende koro wan godo kae mondo koro miwa puonj ma kawuono jaduong' machiegni kamano Jesse Mako Juok juma mokalo no loso wach mar duk jawero kendo ne puonj na meta ahinya akene juma ne koro wang'iyo ne wadhi loso Nyako Juok wat ok tho Nyako Juok mane moda ng'iyo kendo wadwaro ni missionary Reverend Shadrack Amoke to gi Pastor Tomo Goya Makasure Pastor Washington Ogungu Makomburo AIC to gi Pastor Washington Odhiambo mar ACK Migingo gikone joma gi pulpit ni wato timo nade wato tho Pastor Wiodete Walter Madu Vosh Apondo Cardinal Koth Michael Amino Matthew Nyakoro Songo Master Youth Assembly of God East Africa to ko gai mag Nyakach e buod go gai mar gi Soklo ko Mangusei to go gai mag Kano Ganyo e wo Evangelist Bishop Agudo Nyangaga jogi ochikitigi opuonji ji ni wat gi wetu go wato tunade wato ko Nyako Juok jadong wato ko tho otema lero ni wato ko tho do bedi ni wat ok tho nade en kene wawuoye to idhi bi gomi ok tho winjo tene aya kete wara ka jogo winjo Nyako Juok wato ok tho en ngech luo manigi tiende kik kawe akawa koyuma mano wato ok tho wat pok ni ko tho wat kata nere ani ano tho Nyako Juok to wat ok tho ma wat tho tikli ni mano neno tho to ko tho mo tho tikli wat ochoto dong Nyako Juok ma choto dong ma kato chot to chako ti dongo machal kama ne ko chot wat ochoto dong chako ti dongo wat iwo gwe Nyako Juok kata iwo lele ma kata choda dong angus Nyako Juok pod gitiga to chako ti dongo mane to gima ne ko chot wat ok tho wat kogno Nyako Juok ma kata ng'ada migor Nyako Juok to chako ti dongo bang dalo ma chalo kogno mane ko timnade mane ok omur mane ko ng'ade mogor Nyako Juok Nyako Juok wat ye wich ma kata bwanja ma poth kadiengi to ngweno to chak yugno mochal bane ko bwanji dung ma poth mano wat Nyako Juok wat lum ma kata wanga makare dung lela to chako ti lodho mirere ng'e mirere magik maloth maloth mang'ich ka kusewango lum cha moko mawuok ma mayom iyudo ka kuma wang' kama iyudo ka nitie bang'e ni ka kodho kaka ng'ich osebedo koro kuti mamor mago mirere ne chalo wat kikati chalo lum makati wang' makare dung lela pod mirere chako ti mirere machal gima ne ko wang' makare dung odung lela Nyako Juok ibo pone ti ng'e buya mar Oyongo machando wat eno Oyongo chal bucho Oyongo buya makoch makata puodho weya igni machalo nade to ke pure ni ochako odongo Nyako Juok wat ringler ring tielak makale ti ringler odonje Nyako Juok to itema gima bet mikologo du mos budu kiko ochuo ring tiela remo to gine midwani ringo ne midwani go idich gidingo no moke nyola gino important gidingo ne to wat ring ler nade waten ring lak makal ring ler oriyore odonje
to gima bith mikologo ikolo godo mos kendo kitang' ni kik ichuo ring tie lak chwir remo to igolo mana ring ler no kende koro juok wat lep ma leke mabitho luoro uketo diere to leke mabitho uketo lep diere gi bine ka gisigo ka lep girite ma tang moro ndi kanyo mo onenya koro juok wat wajira wat en remblep remblep ni koro juok kika lewi ni dwani ing'udhi mamoko imonyo dhi bedi nyal nyaka muonye jiu ka ne rem bale remblep koro juok en kato kinga en okuchwer ming'udhe te nyaka dogi muonye ni koro juok koro juok wat yudi ni kinde ok dunyre kinde wat ok dunyre kati dunyi modu machalo nade to kichake ne pode mana tie koro juok koro juok wat chalo ko maka thulo donje nyaka toko okitoko iyiro mana yo nigolo godo thulo iko okitape ni toko to ko angi puchego mano koro ti itang ita okitoko nigolo thuol yo migolo ikete maka moro me thuol golo thuol ng'iyo okitoko no jomoko wacho ni koro inyalo girene kikene inyalo keto gimoro ywak kendi mondo winji to wuone manyane kako dhi mono wadwa achiel kuom gik monego itim to kitoko nya koro juok mano chako iwere ipuoyo nya koro juok wat dheri ok tho wat dheri wuon go apenji dheri kochamo chiemo yudo ka dhiang' ochodo ochamo puodho motieko te idhi donjo ne ng'ato iyalogo ok ing'iya ng'ere kinyo mana kino mana daki go mana gi chung nyakoro juok mane wat nyakoro juok odi ma kaponi iyo wang' ni wang' odi ma odi opodho ibetimo maber kino podi biro chandori itimo nade igero odno ichak idake imane wat but ok tugo en mari ochalo en giri ma kitugo go in michak to in michak inyori in mi dasara koro juok wat nyathini maka nyathini iyo wango inego koro juok ng'ama ike ng'ama loso arrangement mar ike ini wuo bas mane wat wat ok tugo kitimo maraje wat kae to pod inyori wat ok tho nyakoro juok omiyo oseyudo ni wat irito wat ok tho wat iwo lele nochoto dong machoto dong en iwo lele wat iwo gwe wat en lu moro miwacho ni apenje luongo nang'o oyongo mara kuma mirere mane wat koro juok mane wat to koro jogo ma samoro ng'ato wacho ni an wat na urumo kodi ruma kamano luongi kata owono rumo to chieng' moro nyaka gunde moro ng'e ni wat moro notimre nodong' koni machak bed machiegni kendo mamor kaka nochakore ng'ane bi wacho na wat ok ngitre ibiro neno kwamba dhiye wat ok ngitre erokamano ahinya wat ok ngitre kendo thuon wacho ni wat ok tho kata item nade kata iwacho ni oyo en kama to ok nyal tho nikech pod wadhi nyime gi wachno midhi winjo puonj mathoth ahinya kotenore kod wach ma kamano. Jaduong' Ogongo Yano dhi lero ni ahinya wayueyo to wadwa chako waduogo kendo tielo mano mogik mano mar topic onogo ni mano wat ok tho nyaka juok. Neno mar Lolwe TV wawinjo kae ni wat ok tho. Jaduong' Ogongo Yano ma en ogai mar Kajimbo kendo jalup ruodh ogai mar Nyakache ma bende wantiere godo ka. Komiyo chenro ni mano mar Othin ng'eni en chenro ma bende koro biro pile ka pile chieng' ngeso mondo mi iyud anena puonj e yono makare ahinya, puonje momako chakore rowere, jomadongo kata jogo ma bende oseti ma samoro nitiere gino ma bende kamoro ne ok gidhie makare. Koro kae giyudo ni kare nwakoso kanyo karang'o ma bende koro nok watimo e yono makare ahinya. Emomiyo koro kawuono wang'iyo ni wat ok tho.
in samoro isewacho ni oyo ng'ane ok nyaka bed watna, ok anyal luongo kata ni watna, to ngima bende ka gimoro timore ibe in e iye kanyo donge jaduong'. Kamano nyakoro wadhi nyime wat ok nyakoro juok wat ok tho. Wat kata beda nokiare nyakoro juok nukiaru nyaka chieng'. To wat pod en wat nyaka chieng'. Kata ka winjo mano kata ukiaru gi wadu ni en wad kedi ng'ane ok watni ukiaru mai to pod mana were nyaka chieng'. Nikech chieng' moro bo gine to wat pod sika ukiaru to wat pod sika meki pod sika nyakoro juok. Wat kata sika wasiku nyakoro juok ok modhre pi nyaka chieng'. To pa wat pod sika wat nyaka chieng'. Ok modh pigo wadu moko rom maber kudwa nenoru pod wacho ni ma wadgi moko wuogo ne uno kumodhru pi ma wadgi pod wat nyaka chieng' nyakoro juok. Wat kata moro dhi daga loka nam Amerika Ulaya machielo to dong' Afrika ka nyakoro juok. Wat modhi odak loka nam Amerika England pod mana wat ng'amodong' Afrika mana pacho. Wat kajo wat kata achiel dhi daga konoi achielo dong' to pod dong' nang'owa pod mana wat apenj Obama donge no odhi Amerika gi joge monyuol kujo donge jo alego makago gi gin wende koro nyithi Obama di duke kendi dio dala gi makon pod gin wat mana wat gin koro juok wat kata ngitre angita ne kamwa buecha gitre angita mirima mekide gi wadgi okola ngila mirima we kimarach war kata ngitre angita kono juok mirima mekide gi wadgi okola to wat mirimbe giko ne lare alaya kende kata okola to juok gejremo remo ndi motudore ka wat kata tutre atunya kono juok ni auch wat okolore mos kono juok wat auch wat giko loro alora mos molore auch wat mos kono juok wat okto wat kata kaka la kenya kono juok ni ok nyalre ni par wadgi okano mole ok naik garangani kar kwa winyo no to joluo wacho ni kodh yamo moro chieng' moro en ochune par wadgi emo mole kodh yamo biro ma onge kama inyalo donjo mana od ang'owa wako wadu joluo seneno mano ni kata moro madhi chuni ma bende wacho ni yawa dong ka an wadna moro ndigo ochuni kodi bole higa ochuni kata tamri kata tim nade koro juok wat koro juok kata laure alawa matundi kwaro maradi koro juok wat pod laure alawa kaka wat nyaka kwaro maradi ibiro neno mano kati bere kwaro maradi mano wadu wat kata tudre koro juok machope tieng' maradi wat pod atudore atuda wat machope tieng' maradi wan joluo no aira mudi to tieng' makoro nitiere sani tieng' kia mar 10 to pod mana bede tieng' ma jo Kenya tieng' maradi koro juok koro juok wat ok ochunore ni wat nyaka med gosiep ni eka wat mama dindi mami wacho ni wat nyaka med gosiep war kata ko med gosiep nyakwa juok ni i wat chil to wat en wat apenji ka wadu dhao go kubero kukuru siepe ok en wadu dongen wadu kata osiepe medo gi wat lakini wat ok med gosiep osiepe medo gi wat wat imedo gosiep no mondo koro iye obed mamor lakini kata ok obedo mamor iye chil pode mana wat wat ok ochunore gi wacho ni ok ochunore winjore right to ok ochunore koro juok koro kiti wajoluo ma Kenya ka pod wang'e nwa wat joluo manwawe Uganda Sudan gi Sudan to ng'iyane higa
mane wawuoke mamno pogore kodgi kapod wang'e ni wan wede nyakore juok wanomine ya donge wat ok tho pod ji paro ndalo moko wan wawuok malo nuna kiyudo ja Sudan iyudo ja Dinka ja Shiluk ja Nuer wagideni wan wadak ka koro juok Acholi ma Uganda Alur Dinka Shiluk pod ong'ere ni gin wat Padhola Lang'o gi Nuer gi Luo koro pi mane ik podho koma kwar gi dog nam mane giaye kapod gin wat ang'o timore bat ok tho kinyo mano koro jo Thugeng jo Pokot jo Sabot Elgeyo pod ong'ere ang'eyo wete Nandi Kipsigis wete Kony wete Marakwet koro para ne ik kwar gi Pokboni mano koro history dog nam pod gin mana ging'ere ang'eya ni gino weti koro yuok donge wat ok tho koro yuok wat ok tho Masai gi Turkana gi Samburu gi Acholi Dinka gi Luo kod Pokot Nandi gi Kipsigis ong'ere kaka weti ni wan weti ni wan Nile River Lake koro kwana ne ik kwaro sina kuklu banga dog mano kwaro mano riwa gi jogi ndong sina kuklu banga mano riwa Nile gite mano riwa wate kama koro ne ogo Pokboni gi podho koma ogo erude nyaka sani ni pod wan mana wede nyakore donge wat ok tho koro kano jorachiri jorabuore gi joratenge donge kapod gikonyowa kirwa nosiepe ang'o mariwa ok adam gi gefa ndalo mane wan e puodho mar Edeni en karang'o donge wat ok tho nyakoro juok war kata karang'o nyakoro juok chop kurewa kata paka manade go wat to wat ok tho wat pok neko tho wat ok tho wat ok kano tho wat ok tho koro juok wat pok no tho ok obi tho wat ok tho mane wach mabende koro wagodo kanyo en wach mapek ahinya kendo kiwinjo samoro itugo gi wat itugo gi wat iwacho ni ng'ane cha timbege ka anto kadwa kata ni tuda kode ni wacho ni ng'ane timbe ne richo maka rie jela na biro duduga nyumo nyare mano ni makosa ni wat ok tho me kitu kodi to wat nyawar kata dek mar nyathini pod war jen nikech pod bro bire liel kae ni ng'ane do timbe ado ng'ano kadwa ni luong kata ni nyathi nyamera mano samoro kia gimi wacho ok samoro kia emomiyo puonj ni kawuono ing'eyo ni wat ok en gima tho onge kaka inyalo onge kaka inyalo nego thono ok en wat ni hero en puonj mabende koro wayudo e chieng' mar Thin Othin odiochieng' mano ma kawuono mabende e giko mar dwe mar achiel tarik 30 chenro mabende ne watimo mar Thin Othin wat ok tho jaduong' Ogongo Yano mabende wantiere koro jaduong' kapok itieko nitie joma wadano lando med lando wach nyakwaro juok waparo ne Tobit Matie kama Kagula gi Dipo Otongo nyakwar Mosi Michael Bolo Lela gi Jaore Nyagim to go widi Peter Omer gi Jaore Nyaguru Jono Moga gi Lilian Jaode Kongo Wuonena Adundo Makumulu Akutu Kowenga Gubutu Otunga Plumbum jogi kikol mana kaka wan go kwa ole puonjwa jogo war ka ndenyo ko kalo war goremo e jono dede guo molo gi majanga ting chuke kongo to gi ama jaweta jakwaro jo gwari ma ko wen mugu gimbe gikona ni giwinjo gini gibi paro de gi jo gware te jakubongo achiel to gi jo gwari man kanyo go gineno kendo bende koro giluoyo makano kendo gijomo chano ne magin sama kamano gimondo gitungni gidhi ginoko gichak gibed kanyo giwinji ilo wai ganjo gini mago joma ok lewne ochilo makamarengo mago te erokamano ang'e ni ji nene mang'eny kata inyisa negi neno ma ok dang' akwan achiel kachiel kata kamano jok ma bende koro neno meduru mana kendo nikech puonj ma wakelonu kae gin puonj mago maber ahinya bro konyi nyalo konyi kawuono kata kiny gi gik ma bende samoro ineno ka ji samoro kata kaka ng'at machielo
gir puonjo bende koro yudo e yono makaranya. Kawuono ne wang'iyo ni wat ok tho. Kik ichak iwach ni samoro ng'ano okwatni nikech ikia gima bende koro iwach. Chopo e giko mar chenro ni kendo mane tayo chenro luonga ni Jesse Mark Ojuoka, kendo wabiro chako romo kendo joro manyien mondo wang'e ane tang'o ma bende koro puonjore. Ne wan gi jaduong' Ogongo Yano, Ogai mar Kajimbo Jimbo, kendo jalup ruodh Ogai mar Nyakach mangima. Chenro ni mano mar Othin Othin oriti masani. It was